Adong' gi thuolo ma dakika 8 kata kawo yueyo. Kapok wakawo yueyo ni, kisera mar ombulu. Iwacho ni en kisera, ok en lweny. Bende nitiere geno ni duol madhi tayo yiero mar IEBC ma adundo masani oseikou kaka jochung' bende mawuok Kasipul kuom ranyisi mar kawo telo mokwongo, machielo bende mar rito chike moketi e kindegi mag kampen kapok olor e juma manyien? Mano penjo maber. Kang'iye chal ni IEBC onge lake kata onge koke. IEBC masani. PR ng'eny nikech giseluongo buche mathoth ahinya ahinya Kasipul kanyo. Mosetimore mang'eny nitie mapok olandi. Tho ema nyo olandi. To geche mitoyo atoya, dhano mipado, jo ojala ni kalo kuom ji. Kuonde moko nitie ma moket ni zones ma ok onego idhiye chalo Afghanistan ma ka ionge teko to ok idonje. Mano e chal manitie. Wasemiyogi report, report gi gintiere go, gin gi barupewa ma wasendiko negi. To ka kitimo mano to iluongou e bura kendo uyalo mune ka gima taya dhi neno nyime kacha. To mano ok timre. Ti ok adhi e buchego. Jomong'eyo to ng'ere Rateng' Otiende ti ok dhi e buchego nikech asebedo e siasa ni. Kama ikowi gi pi bende ing'e ni ma ikowa akowa gi pi. And gimomiyo awacho ma nikech interest manie Kasipul kata manie Ugenya ahinya e Luo masani gi Kenya en ni chama machalo manyo ni kanyo ok diher mondo mi giwit kom ma gintiere go. Gi gimomiyo ni yie mane jaluo nigo kodgi dhi rumo. Kapo ni giwito gini kom ma Kasipul to jaluo dhi balo kendo dhi bedo gi thuolo ni ODM orumo. Dipo ni mane kama e penjo mapenji mokwongo cha ni en ang'o mar stake siro party dongruok ne japiny koso mana neno ni legacy mar ng'ama chielo dhi nyime. Nikech koro mano koka koro iduoke sani penjo mar ang'wen mwantie go kar ka. Gima gi protect kanyo en ni kik yomb duond bura machielo, mano achiel kuom jogo. Kamano. To bende nitie joma samoro dwaro kata ker mar piny mong'e ni kura no nyaka kane agulu achiel, adita achiel. Ma ka adita no odhi gore e pi to dipo ka oganda Luo kere. Idwa ni jaluo obed e adita achiel ma ibiro kawe kaka en no tidhi kode nyaka 2027. Ma bende nitie. Omiyo interest ok en mar Kasipul kende. Emomiyo nyaka ang' kawe gi yore te manyalore. Nyocha neno ka wuon mama ochung' kigo jomoko betore kendo gore gi garunge tinene picha ni ogul mama bende obedo mana bath gigoga mbaka. Nyocha ni machiegni sama nyo igo arambe moro kanyo maratipo. Arambe gi tinde ka gibiro machien kacha to ne ok dewwa wa jo Kasipul. Wakoni wa joma ni piny wa jochan. Jachan guonyore gi pado. Jo Kasipul agombo napar negi ni in ibed misumba jamoko ka ok ikawo kori. Ni jo Kasipul nyaka yier jalo ma ok jamaundu, jalo manyalo kelo kwe e sani. We joma kelo lweny, joma kelo tulo gi. Giyiere kuom ji 10 mochungi. Jalo achiel ma rekod ne ong'ere ma kata ka ok en Rateng' Otiende to bede jalo ma ging'eyo ni nigo teku mar riwo wiye mag jo Kasipul ema mondo miwa, ok ng'ama nigi pesa mokelo pesa kata mokelo lweny e Kasipul. Kamano, daktari, kapok adhi ir